Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo ni nitiere miere moko e kaunti ma Migori ma ji odak kod chiaye e udi kendo korka nindo otenore kod kund dhok. Mani kaluwore kod kuo mar jamni e yor ang'enge ma jokuo jamni lodho godo mana dhok e udi kendo chwe nego ji e kinde kuo mag dhok. E mbaka, jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa midhiero ma jodak e kaunti ma Migori kale kaluwore kod nek mar miyo kod chuore e odgi kendo weyo nyathi ma ja dweche 2. E siganani, obila mbaka kod mamoko kuo mag kuom jok mane oweyo kuo jamni kendo lokore obedo ji makare e gweng'. En odhiambo kendo chieng' ng'wel kathurore ode kaka pile. Gwen mane odhi manyo pea, rombe mane gwen olu, to kod dhok mane odhi lago duto duogo pacho nimar piny olil. Bang' odiochieng' dar kod kom duong' mare, e kendo loch mudho mako kom. Jodak mane alwora ma ka bende rwako chir mar bedo e otieno manyalo bedo kod achiedh nade moko yangi. Jamni monywando nyaka rombe e kod dhok idaro e dipo e kendo ikogi e ot kaka yor tony kodgi kik kwalgi. Dhowa kaka waritogi ok ng'e ni wakanogi ei ot. Onge kaka waritogi nikech waonge gi gige gik manyalo ritogi kaka bunde. Yes. Nikech waritogi mana gi beti gi rungu. En ot ma ji odake, opoge kar bedo, jokon to kod kar nindo. Kata kamano, e chumba machielo en kar dhok. Chon ne wanindo mana gi dhok oko, to ne giketo ni koro sani gine gikwalowa saidi. Koro gineno ni kwapidho dhok, kwakete liare kanyo to gibiro gikawo. Kendo warito arita dhok koro waketgi e udi ma en mana e tie kitandeni. Nimar jokwe mag jamni mamecho kod ang'enge nyalo chopo sa asaya kendo toko jamni duto ka gimanore mager kod magina. Kogik sa 6 wang'e, wajambasi obiro bedo e dhoot kacha. Kayawo dhoot to aneno ng'ato ka ng'ato ni kanyo. To ka ang'iye to duogo aya aloro dhoot to obaya gi lisasi. To aloro dhoot to adok ei ot. Oyugi Okidi paro midhiero mane ojuke kane jokuoge mag jamni omonje kendo kwalo jambe ei ot odiochieng' mane okoni ngimane ne orumo chuth. Koro ka adok ei ot to gite giduogo gitimore nade? Giduogo koro gituro atura dhoodno spidi koro gikawo dhok direct koro an to an ei ot. Onge gima nanyalo timo nikech ne gisemonja kaka naonge kaka nanyalo konyo. Koro tok kane gisegolo dhok, ne giringo gi dhok maromo nade? Dhok giringo aringa giluwo go yo mochiko par par to ne gilal ma area ma Nyanchabo. Malit mokalo ni kata tok kane giseyuoro kamano e kendo lawo dhok ka gimakore kod obila mana pien mag jambe kende ema ne giyudo. Pien moko noyang' kocha mane gikelo Marindi. Kane gisekelo Marindi kanyo to gigo noter loka kadiyo. Manyalo romo kilomita 2 mane gweng' achiel nogo mar Agana e kar chung' od bura ma Suna West e dala Mama Pelista Adoyo pi wang'e mol odhiambo kodhiambo koparo lit manie chunye bang' jokwe mag jamni ne nego wuode kod chi wuode mane ochwadi kod magina ei ot. Jokuogegi ne gibiro biro ka to be kata dhood dhok ing'e ni ka gigoyo dhood mayie mane gigoyo to gidonjo to gisoyo gigo mayie gi bunde to gigo chiege gi bunde to giwuok gidhi. To awinjo ka guok ogweyo oko. Koro ka guok ogweyo oko kachungo mondo ang'i oko to already ne gisedonjo gimenyo dala kamoro amora. Nokawo thuolo moko to awinjo ka dhoot omuoch. Koro ka dhoot omuoch to achako awinjogi mana ka gisedonjo ei ot ka giromo gowadwano. Okoni kit kuo ma kamano ne omaye kwe kod familia mare. Tich ni gidonjo apoya, gidonjo to gidonjo ir ma iyo ka, orwato winjo ka kech oyokine ka nie dhode. Koro ging'iyo ni chaba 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 ka gibiro. Koro wadhi wacho ni eh, tang'o. To nopocha, mondo muoch ka. Koro kaka owuog oa ode kacha onge. Kendo chako winjo machaba chaba ka gigo fwaya ka gidhi, kar giseneko ka, ka gidhi. Dhood otieno ne ni ka, iluoro negi oko. Pok muoch lisasi achiel moro ne gichak gimuocho. Yes. Gimuocho gi madhi gimoro sa 50 ka giwuok oko gichak gimuocho moro e laro ka. Kasewinjo ka gimuocho ka gidhi mwalo to aluongo nyathi moro ne nindo e od madhi mondo obi oyawna dhoot. Koro oyawna dhoot to awuok tadhi e od koni direct. Koro ka adhi kono ayude ka en ng'ama osego mok onyal en osetho. Nyathi ma sani njejore kod nyangeliare ma sani en ja higni 5 ne otony tho ka min mare kod wuon mare magina ne omako e odgi mana e kitanda ka oja dweche 3 e kindeno. An en ng'ama en notho gi kanyo. En notho gi kanyo. Koro min ode ma koro kane adhi amulo mondo anyise ni chuore osetho. Ang'e ni pod onindo. To kamule tayudo ka en be kare risasi cha omake e otanda. Ma kare en remo chwer to mattress odhi omodho remo go. Koro en to nokawe gi ka gach polise motere district. Koro harakati mar chopo district kanyo ma to otho. Koro namiye chak ema nomadho. Ka en ogik tuo goye tatere osiptal ka juma. Koro kaduogo tadhi ka mjumbe. Koro adhi manyo dwe marom kode mondo andikne. Tadhi ayudo. Koro naruwone gi nyuka, nyuka kal makete kal gi maria matin, taruwone gi chagni to madho. Sama ojoge tatedo chae lilo to madho. En to ing'e nyathi ne kia gimoro amora. Ne ginindo kanyo nyithindo 2. Achiel to ogwenyore gi joka dhoot. To modong' mane tin ne en ja dwe 1 gi juma 1. En pod omoko e thuno dhoth. En nyaka sani to kia. Ong'eyo ni wan e jonyuolne. Bang' yudo muya mar ni nitiere bungu moko ma kosekwal jamni go to iringo kendo ipandogie, wachako wuoth mar chako nono matut kama bunguno nitiere, duong' mare, momiyo dhogo nyaka pand mana kuno. Walawogi nyaka korgi kono to Kuria kono ma gikal ma gidhi Tanzania kendo gibiro nyaka gi bunde ei Kerege, Nairobi Ndogo. Gifwenyo ndachwa kendo gilal miru kapok piny oru. Kata kamano, wayudo thuolo mar loso kod jal moro mane nie dier kuo jamni. Kata kamano, gisani olokore kendo omiyowa picha mar kaka ne gitimo kuo mag jamni, mbaka ma nyaka wapandie mana nonro mare. Ka pi rach, dhok dhi chwere. Kuom ndalogo ne kuo ng'eny kabisa, mabe nok wanindi, ni mine nyalo nindo aninda ma piny ru, kirito mwandugi. Dhok ne dhi mabor machiegni nyaka Tarime kucho ne dhi adhiya nitie bungu moro kanyo maduong' kabisa mane dhi pane dhok. Kanyo ema ne wadwang'oe dhok. E kata wadayo dhoge e bungu kamano, watang' kendo yawo chunye mar miyowa kuku wach. An gima ang'eyo ni ajadieri, weche mag oyumo katimra nade, ok adwar. Ne nitie kijana moro ka norach. Nogola ka chieng' moro gi rieko ni wadhi sero nyako. Mwalo piny mar Kadem. Ka nayudo tich manyien tiyo, nyiri ne jakuo, koro nodwaro ka kuo ni nadagi. Nadagi makoni ni kama e gima ikela. To kare tek mana wacho wechego e mbele ji galamoro. Akonogi ni an wuora ok naneno katimo gik machalo kama, to ng'ato ok nyal wuonda ni wadhi sero nyako to tera gima rach. Nadagi mana puodhora e nyim sirikal, mapuodhora mabedo ng'ama ler nyaka kawuono. Gigi osetiyo ka mang'eny. E temo marwa mar yudo duond piny owacho e wi okang' ma gisekawo e wach kuo jamni madhi nyime Migori ne olwarie lwanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Anyuola rawera moro mikoni ne owito ngimane e tesend obila ma Central e chuny boma ma Mombasa koro ywago